Mochari district ka. Kaonti ma Migori gikone to oyudo board manyien mandiko jotich tok rito kuom dweche 4. Od bura ma Migori opuodho ji 6 ma yande owal ne bedo jokanyo mag board no endo. Jogo mane opuodhi kaka jokanyo magin Engineer David Odhiambo kaka jakom mar board, Dr. Menge William, George Jobando, Dr. Olga Odede, Dorcas Oyugi kod Azaria Enos. Jakom mar board owacho ni gisechako tich ayanga kendo giikore mar tiyo ne oganda e kaunti ma Migori. Board ni okawo tich kuom board machon manotelne kod jaod bura machon ma wendo ma en Jared Kopiyo. Chakre kawuono duol mochung' ne jotich kata ndiko jotich e kaunti ma Migori oseketa yanga kendo gisechako tich kendo gin e office. Wang'eyo ni wan gi tich mang'eny to kendo wadhi tiyo seche 24 mondo mohakikisha ni gigo duto tete mapok notimore kaunti ka mondo mo deliver. Section 59 of the County Government Act wacho about the independence of the County Public Service Board. Ni kaka gitimo tijigi ok gin buo chik mar ng'ata kata authority mora mora mopogore kodgi. Koro nikech gin jo Kenya mosomo kendo mariek, kendo gin jo Migori moyie tich, gidhi luwo chikno kendo gidhi tiyo independently